bedo godo ni ahinya to pinje mantiere East Africa bro bedo kasiro Raila Odinga nikech par ni yiero mar higa mar 2017 bende ni wantiere kod ja Kenya mane nitiere ng'wech mar bedo jakom mar riwruok mag pinje mag Afrika mano ne en Amina Mohamed. Kata kamano nwang'iyo ni round mokwongo Amina Mohamed no locho. Kata kamano round mokwongo no yudo mbulu 16, round mar ariyo kasto Musa Faki no yudo mbulu 14. Kata kamano rounds mamoko waneno ka Faki no dhi oyombo bo yudo mbulu 38. To wachore ni Amina no rema kalure ni pinje kaka Tanzania, wantiere kod Uganda kaachiel kod Burundi noko riwe lwedo. To magi ne nitiere pinje mag East Africa Community. Wang ni pogruok nitiere kanyo. Lutho mbulu en secret ballot egini. Koro daka to bende ng'ato nyalo wacho ni dhi gocho ni to kochopo kacha to kendo oloko pache. Omiyo kata jomo osewacho ni dhi gocho ne Kenya. Onge surety ni dhi gocho ne Kenya. Nikech kicha en secret ballot to ng'ama go mbulu en ng'at achiel. En either jatend piny kata ng'amo or gi jatend piny. Ting'eni ukia kaka uwinjre. Gima nyu winjre nyoro ok en gima udhi winjre kawuono. Aeto nitie a lot of horse trading. Ng'ato nyalo wacho ni kugonwa kasani nitie jo Northern Africa ma bende dwaro deputy. Tineno ka mana kaka nendi wache no kakilande no ni nitie ja Libya, nitie ja Algeria, nitie ja Morocco, to nitie ja Egypt. Jogi kidwani gimi ombulu mondo kidwani gisir Raila Odinga. Gibocho ni kwa siro Raila Odinga tibende sir ng'ato. Koro kokudhi siro ng'ato to kara tingeni en a lot of horse trading ma timre kanyo. Omiyo dakibet gi surety ni ng'ama nendi wuoyogo dhi gochoni. Lakini kalure gi kaka piny Kenya wang'ni otimo iyudo kopogre gi gima ne gitimo 2017. King'iyo iyudo ni sani nyoche gin gi secretariat mane nochako higa mokalo. Secretariat moting'o diplomats mopogre opogre. Mahmud, ntie Singoei, ntie ambassador ambassador ma Kenya to America. Kod jomo opogre en secretariat wanyalo wacho no tegno. Moro cha no giromo gi jotend East African Community. Sani nuneno higa mokalo nini Ker Ruto oluongo jotend pinje mopogre opogre East Africa bu wuoyo kodgi bagi wacho ni